Wadhi nyime nyako Ramogi. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ma idendo ni Inuka Community Developers Network komakore kod Media Focus on Africa ochako chenro mar go mbaka gi jopiny kod jokanyo e sectors mamoko e manyo yore ma inyalo jiw godo telo mar joma mine e kaunti ma Homa Bay. Chenrono bende geto neno ni joma mine e kaunti no onywandi kendo kwan gi omedore e lemo mag telo ma ok mana kombe mag siasa kende. Wakelo other voices on board. We are involving the men, we are bringing in the local administration, wakelo the religious leaders, mondo watwagane kanyakla, wane kaka wanyalo miyo joma mine mijing'o. E sechegi to wanyalo wacho ni at least piny osebiro mayom nikech mine manotelo mbele go koseyawonwa yo, at least wan gi pogruok to pok obedo makare. Koro mine pod wawacho ni mine mondo omed wuok oko mondo okaw kombe gi eki, ok only in politics but also even the head offices. Sani endi nitiere kombe miyiero ma onego bed ni wakawo. Koro ayudo puonjruok malach kendo kumwa e gwengewa wadhi keto mondo mi kendo wang'ni e yiero manyien mabiro joma mine kwan gi oidh malo moloyo kaka sani e Homa Bay County.